An gi Yesu tabia laya. To machal wuon ng'ane ma aweyo. Koro oting'o ang'o? Wache bang'e. Dichwo no oting'o ang'o? Owuok odhi kanye? Ayudo na. Adwa riera, adwa kone ng'ato barupe ne envelope moko nyocha omiya. Gik ma duto dwaro gi chal barua adiera. Ang'o miting'o e Uhuru? Chako ywari koda. Ok naywara, ang'o miting'o ka? Chako ywari koda. Ang'o miting'o e gini ema adwa ng'eyo? Iting'o ang'o? Ating'o barua. Barua kemane? An kanyie. Kemane gigi, kemane? Iroma. Iting'o barua. Barua mar ang'o? Barua makow. Barua. Ma barua. Iwuok gi ban gi bana. Idhigo kure? Ma barua. Ma barua. Ma ma barua. Mano barua miting'o itero no. Mano barua. Ha? Ini tuo machal nade? Iwuok gi bana nikech ang'o? Koro piny matek no udwa tedo gi mondu mag chama go uchiemo ka onge. I expect na wenu. Emomiyo koro iwuok gi bana. Wena udwa na wenu gi mondu tedo godo. In ok ine ka piny tek. Iwuok wuor marom In nade? chunyi ler marom nade? Ha? Chunyi ler marom nade? Chunyi ler marom ma- nade? na- ayudo In ok ang'o ine ka jowadwa? piny tek. In iketo chuny maler. In in joma udhi uchiemo te utegi. Kuonde mudhi uchiemo utegi te. Ha? Koro mon bende ok nyal biro lima ni ting'o bana. Kawuok e grill gi bana asevo mogo mantiere e ot. Asevo mogo, pinye matek. Pinye matek emomiyo asevo mogo. Adhi tedo ne Kendo kata jona stove no kitedo kopo itedo gi stove no. Iwuoro Ok awuondi. gi gik moko Kawuono abiro dhi pime kilo. Kitedo e gigo to aweni gi chuny maler. Adhigo, Gigo aweni- adhiga, gigi adhigo. aweni gi chuny maler. Adhigo. Lakini stove no kitedo. Dhiyo kuma idhiye. Stove no kitedo. Yawuota ni barua. Adhi pimo stove no e Jawuoro.